Ni free gimoro amora. E kinde nyasi mag sikuku ma koro dhi nyime sani, oganda e kaunti ma Siaya ijiwo mar tiyo gi thuolono e pidho yiende. Oganda ijiwo mondo mi opidh yiende mag olemo kod yiende manyachon kaka yo mar bero kor lwasi kendo medo kwan bunge e kauntino ma nyaka sani pod nok. Kane giloso e sa nyasi mar pidho yien e sikuku e boma ma Bondo, jodito mag bomano nolieko ni lokruok e kor lwasi didek medre ponono ni jopiny didek, didek medre ponono ni jopiny orem kawo okang' mar reso kor lwasi. Symbol marwa ma kawuono kaluwore gi Christmas tree mane toka ka en ni mondo wanyis ogandawa ber mar pidho yien e weche madhi kod climate change. Wakwayo ogandawa mondo otem ahinya ahinya mondo opidh yiende, indigenous trees. Magi e yiende madhi gi wach mar luoko alwora ma kuonde mwadakie. Pidho yien en gima duong' ma akwayo ogandawa mawuok e Bondo, area ma Bondo Municipality, gitem mondo gipidh yien kamoro amora. Yien ber, yien yweyo muya marach, yien kelo mwandu, yien en pesa. Koro kwapidhogi mang'eny kata in kien e odi sama itimo Christmas tree mari miketo e odi, gol agola yien ma kawaida tiketo to kama igole no idog ipidho moro. Kigolo achiel tipidho ariyo, kigolo achiel tipidho ariyo. Kendo wamedo kwayo ni kuonde mwapidhe indigenous trees miluongo ni yiende manyadala kaka ober kaka mwang'eyogo, wamed pidhogi nikech gin kute ok kethgi kendo giywayo koth to olembe bende wamed pidho. Kambi mar